Alright, daktari, wechegi gin weche momako piny kendo aneno ka yierruok betie ni nowinjo bed ni kaber to ng'ato nokaw ting' mowacho ni ma e gima otimore to ma e gima owinjo bed ni nyaka watim to ting' ni pok okaw nokawe mokwongo cha wiye wiye jomoko nochungi e tich kata kamano sani to onge ng'ama osewuoyo malong'o KAA ma en telo mochung' ne peyo ndeke ma pacho ka duto okwayo mana ng'uono kaluwore kod both manobetie. Kenya Power bende nowacho ni stima margi nyobedo gi ng'ikruok to noduogo kar okinyi ma kawuono. Koro magi gik mwaseyudo nyaka gie sani. Onge ng'ama osekawo ting' kaluwore kod lal ma jo Kenya oyudo. Magi timore e kinde ma bende ng'ur nitie. Ka wawere kod wach mag paw ndege gi teko stima, gin duto gin weche mag telo. Mwandu mochuno ma jo Kenya owinjo bed ni bedo godo, ng'ato ang'ata ma piny Kenya ka wacho ni kisechopo higni 18 to chik oyieni kendo chik dwaro ni nyaka ibed kod opande kata oboke mayangi kaka ja Kenya. Ma nyiso ni koro in ja Kenya manyalo manyo tich, in ja Kenya ma kata ka koro gimoro otimorene to inyalo luw ndache kendo ing'eyo. En ratiro mar oket ne oganda mondo obed ni iyangi gi sirikal ma mari. To ma koro biro kama koro iwacho ni owinjo bed ni nitiere omenda michulo e mwandu machal kod magi. Seche ma itimo ma, ilande kod jatend migawo kata ilande kod sirikal. Chik mar kawo pach jopiny e kinde midwa kel chenro moro manyien ni en to rumo gi kanye? Ang'o gini ma oketie? Nikech okil Charles Omanga en jal ma no ogolo pache kendo oketo ma in neno ni katiba ma koro watiyogo sani ni obedo kendo obedie tim. Dr. Mark Matunga, isewuotho kendo e pinje mathoth ahinya idhiye ma ang'eyo ni samoro in kod nembni mag ndikruok mopogore kod mar Kenya. Sama itimo magi, ere kaka gino nyalo thiro piny e yore mag dongruok kata diyo piny e weche mag tudruok mage gi pinje maoko? George, kamoro kanyo tapani abiro bedo gi paro mopogore matin. In thuolo mar bedo gi paro mopogore. Nikech kata e pinje masedhiye, Yes. Thoth pinje kikawo kipande kata mana mar riembo mtoka kata mar yangruok ni japinyno, kikawo passport, nitiere pesa moro michulo matin. Mano ok en tabu. To kendo ja Kenya ne pok otamore ni ok chul pesa kipande, kata pesa passport, kata pesa yudo chet moro amora, kata birth certificate. Ja Kenya ne pok otamore ni mondo mi ochul. Madwa mondo mi ji owinj maber ni chulo chudo mar gigi to en gima nitiere. Osebedo kotimore. En gima osebedo katimore. Ema ni sirikal wuone mane obiro mowacho ni oyo kipande ibiro yudo ang'o? Nono. Ok bi chulo. Birth certificate ibiro yudo nono, ok bi timo ang'o? Ok bi chulo. Ok bi chulo. Koro seche ma kendo gichak giduoko mondo mi wachak chudo, chulo gigi, owinjo bed ni giketo ja Kenya e ler ni koro sani tang'o momiyo owinjo bed ni koro achulo to seche ka nyocha nowach ni kik atim ang'o? Kik ochul. Kik ochul. Ma mano to ok en gima kendo pod idokne ei katiba. Kata wakili bende ni kani. Mano to ok en gima idokne ei katiba. Wakili ang' onyiswa pache. No, mano to pache. Ok en gima idokne ei katiba. To ka sirikal owacho ni koro sani wadwa chulo kipande, wadwa chulo birth certificate, wadwa chulo passport osebet kwachuloga. Owinjo giler ne jopiny maler kabisa ni ndalo ka kamoro ne en ndalo siasa, kamoro nodwaro mondo mi ayud ng'ane oyud kura, ng'ane kik yud kura, mago bende ne nyalo bedo. Kata ne nyalo bedo ni piny ne tek ahinya, kata ne wayudo pesa moko mondo watim ang'o mane wanyalo print godo gigi. Kata mana ing'e ni koro kaka sani dong nitiere wadhi e ginene mar maisha card. Maisha card, yes. Maisha, Maisha card. Namba ni. Maisha namba. Ka wadhi e maisha namba, mano to constitution, mano to chik mar pend chik mar Kenya dwaro ni mondo mi tim ang'o? Ja Kenya ka ja Kenya ogole pache. Ma ka dipo ni no, ji nosegole pachgi, mano to sawa, kanyo onge tabu. Mano to dhi adhiya mbele. En mani chudo to nyaka bedie. Gima chendo ma bende ayie gi japiny sani en medo osuru no, medo chudo no mondo obedie, obed malo mamiyo ja Kenya pek. Sani gima owinjo bed ni timore ne ja Kenya en ni wapunguza ne kuonde kuonde nikech ngima oidho to ngima ok oidho Kenya kende. Ma mano to gima nyaka wayiere ni ngima ok oidho Kenya kende. Be Kenya kende ok ema ywak. An pinje mawuothe gi te, onge piny mok ywak kata adi. Kiidho taxi, ja taxi no bende ywak ni ywak ni eh bwana, dong ineno ndalo ka nibire ka higni cha, to sani dong ineno ka koro piny, piny oidho. Nikech kata wan bende waywagore, nikech koro ing'e ni idwa chulo moloyo kaka ni jachulo ang'o? Ni jachulo taxi no. Koro piny te, To Dr. Matunga, piny te ywak. Ywak ng'ama kudho chwe gi ng'ama mor ni kae to yudo ka opogore. Samoro Eh, no, ywak kata ywak nyithindo bende opogore. To gima koro owinjo bed ni sirikal temo time moloyo en duoko piny kit hinyruok ma ja Kenya ni godo to gi medo manyo yore ma ja Kenya nyalo bedo gang'o gi yuto mondo mi ngima otim ang'o o balance. To onge chieng' ma wanyalo bedo e Kenya ka ni wan ok wachul osuru, ok wachul kipande, ok wachul ang'o. Seche ma gigo timore, ka iyudo yuto moro titimo ang'o tichulo. Kar loko tero nengono malo e seche ma koro piny pod oridore ni kanyo to de sirikal ong'iye matin. Iparo nade?